Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Mana kamano nyakora mgajuang kamora mara mentira ka utulu makende marua ki chendro mara siri marda kata mana dak makare mabende wakilo nega kacha pile kapile chenge soka ngeso chakresa pagario nyaka sa rio mutino nyakora mgajuang kama bende kurwa goembaka kendo wate mono nito dak chalonade wago ka utulu makende kuruma timu mos nikech walal bang wigario mokandi mabende members di chak wacho ni mara ita ngomo timore ela ka utulu na mos elda Abni mabere kamano. Wagomos. Jopenyi wak wagomos. Wacho ni dolu wacho ni kalure gi weche mok nyal geng. To miyo koro ndalo ariyo adek jumbe miwacho go. Watimo mos ni okosebe. To wadhi timore nade? Wadhi chopo negi. Thuolo mano wabedo ka ok wane yamo. Omiyo kamara mara mentie ka thuolo makende marwa kimondo koro ichop machiegni nikech koro sani mabende koro wadwa chaka ka bende wadhi ngeko thunwa wachwa makawuono ni to wadhi ng'iyo gima bende kizungu dendo ni common problems in marriages. Chandruok manie ike. Chandruoge mayudore ike. Gin chandruoge mayudore ike. Correct. Ne ji ariyo mokendore. Nitiere madongo, nitiere matindo, nitiere mantie. Matindo gi mamiyo jo were, madongo gi mabeji los koro ng'o to gin mage to ere kaka bende inyalo kony gi. Kamora mara mentira ka thul makende marwaki chindo nita ikachiel kod Steve James ne koneronyi kachiel kod Elder Albert Okumu bende wan godo kande kawuono mabende dhi tai e chenro machalo koda kamanda ka thul makende macho ni warwaki sud machiegni luong dani luong ng'ata erokamano tulen mari Elder erokamano wuoy matin walam ruodhwa bende nyasachwa wago erokamano nikech thuolo chako yudore kendo nyadichiel mondo wambek gi jo winjowa gi jo nenowa e wach maduong' malich mar keny. To wadwa wuoye e weche makelo achiedh nade kind ji ariyo modak e ot ka mosa kendore kendo kano oherore. Chandruoge gi thoth nyasachwa to wakwayo roho telnwa kwadwa chako gi kawuono nyaka chieng' watem ni wayaro gi karombgi e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amina. Kamano wuoy matin. Jo piny odwa wacho ni to wajwang' gi nang'o to ok ber. Bang' go topic modongo. Seche moko nitie gik mok nyageng'. To kata kamano wago ni Nyasaye erokamano. Ni thuolo chako timore nade? Chako yudore. Kawuono wuoyo chandruoge. Kata chwanyruok jaga ma winjo wanyalo kete kaka winjo. Gi kizungu to wuok maber. Challenges kata problems. Chandruoge jok moko tiyo gi dholuo mane achiedh nade. To gi mamoko. Midhierni. Wanyalo manyo yo mang'eny mopogo gigo. To gima duong' en mondo wang'e ni dak nigi wechege. Dak nigi wechege mang'eny ma nyaka wang'e kaka watayo weche mane ang'owa mane idak. We misi we matin kapok wachako ni ka weche ok beyo ot ka e keny ka to piny lich ma oloyo kata lweny migo gi Ukraine gi Russia. Otek. Ma lweny magore Ukraine cha berberie. Ot ka ma bom nyalware bom ma pok idware yudo. Emomiyo ute wa Kenya Nyasaye osamiwa ute mwadage. To nego wakwa Nyasaye teko ne gi roho ne telo nwa weche duto matimre nade ma wanyakale ot ka. Koro ne jawinjowa wan gi problems mang'eny, chandruoge mang'eny monyalo romo go to pango gi gin mana par. Ng'ato nyalo kwano gi nyaka miya ok rach. To nyaka ng'iyude ni kako medo ngeko gi matino mang'eny to kichaki iduogo ing'iyo gi to gifuond gi bedo mana par. To kaka gin apar mano thuolo kano romo kawuono. Mondo wawach apar gi te. Koran wawach gi matin kamano. Wanyalo onge kia beach wigni. Kata ariyo madongo makao gi ok nyal medo akawo ariyo madongo. Adwa na kete leso mabende koro en gima bende koro iwinjo. Mowinjore. Koro wiga dek mana tama. Dipo ni ariyo gi kawuono dhi kawuono to mbele kacha nitie moko monyalo temo riwo. Mondo koro wabed gibed kata part 4. Koro mae waluongo ni part 1. Migawo mokwongo. Ne jo winjowa chandruoge mayudore ute namba 1
iluongo ni en chandruok mar koso winjruok e yor pesa. Omenda. Ni pesa nte ma ji omiyo nying mang'eny. Iluongo ni omenda, iluongo ni ang'o kendo cha? Iluongo ni omenda, iluongo ni mula, mula, iluongo ni chum, iluongo ni daw. Ojende be luongo gi nyingo. Ojende be luongo gik moko mopogore opogore. Bora ni kantie koso winjruok e yor pesa, kaka pesa iyudo, kaka pesa ipango ne tich, kaka pesa itiyogo, kaka pesa ikano, mago wadwa ng'e. Mago kelo chandruok. Mathoth ma nyaka tho nyawuoke. Kata tho wuok kaka. To magi joma no kendore ko I love you. Chakido dukchen. Iwajina I love you chakiringe. Giringe. Minotieno. Onyango. Kaya iwacho ni kaka uchake ten sweet. To kuma dhi mbele koro min ng'ane. To kodhi matut koro nyakune. Koro ng'ama miyo kichaklu ni nyar kuma bor to ng'e ni nitie kaka isadok piny jango. Onge wach. Mar ariyo, wuoyo, communication. Duong' malich. Communication kata wuoyo kata winjruok ing'eno dholuo tin gi weche. Communication wanya e yo mondo wapuonjro kawuono do tugo kode e yo miwacho ni wuoyo. Tudruok. Kind ji adiwa. Koso bedo gi tudruok malong'o kelo weche mathoth. Ng'at ka okubi winjoru kaka uwuoyo gi gik muwacho, kaka uwache, samo wache, ng'amo wache ne gi kaka onego wache. To kae makendo isi ni mbom mar Hiroshima berberi. Nagasaki berberi. To koro ka wuoyo ber ot ka to keny dhi maler. Wadawuoyo ariyo madongo kabisa. Kendo kwasewacho ariyogo to wabong'eyo to ere yo manade ma wanyalo reso utewa kata keny ma wantie. Koro mago emode chago kawuono to ging'eny gin apar kaka koni. Nitie moro ni relatives. Jonyuol dhako kata jonyuol dichuo iwinja. Nyithindo be nie ka anko kia anti magugi mano be kelo chandruok. Nitie bad behavior. Ng'ato kuom ji ariyo mane kenygi, ng'ato achiel kuom nigi kido mok ber. Makati kwere ni mato ok ber to yudo ka ok timre nade, ok donji. Nitie infidelity. Be oko mar ang'o mar keny e yor chode. Bele pek meli. Be opek. Nitie gimiluongo ni traumatic situation. Nitie seche moko ma ng'ato donje chandruok mag afya, mag ringruok. Donje dala e ot ka. Ilun traumatic. Gima miyo pachi koro ok nya bedo mokwe. Ng'ato yudo ajali kuom uji ariyo, otur, ong'ol, kiang'o weche moko wuok e keny ka. Ng'atano dhi oko. Mago bende nitie gimoro ni pogruok tich. To gi pogruok pesa mane ot ka. Utiyo to wacho ni mari otimnwa ABCD to mar ng'ane otim kama. To aya ng'ane chul mago tende nitie gima kelo. Alafu nitie gima koro tinde obiro malich. Steve, mato dhi makuyo we matindo. Kendo osechako ketho udi marach. Kana timo uchunguzi to ni technology and social media. Pek maratari. Ji ariyo dak e ot ka to ka gidonjo kila ng'ato ni simu. Ng'ama go mbaka nyawadgi koro onge. Ng'ama do dhi tero koro onge. Nyithindo to kech kayo ka en wach matek. Simu manade masimu. Program bene ka. Mago technology. Aliandro. Tie gilongo ni chorti sardana. Gigi ng'eny. Koro kawuono chak managadiwa ariyo go. Mwawacho ni financial problem. To emodwa chako kasto wadhi ang'o? Wadhi communication. Koro financial problem. Kata chandruok e yor pesa. Midhiero mamako joot nikech ang'o? Pesa. Ber kwa yaro ne jo winjo ni financial problem owuoni gidholuo kata en nang'o. Iwacho niya bedo gi chandruok mar pesa e keny. En bede okang' ma okinyal un ji ariyo kata in ng'at achiel kata e oduka ok unyal chopo dwarou madwarore mondo chopi ka utiyo gi pesa. Then you cannot meet your bills. Ok inyal chulo gik monego itim ang'o? Ichulo. Rent onego bed ni chulo, kalo ok ochul.
kichudhi tich kuduogo to parlo kadiwa adek school fees ka onego chul ok ochul. Pi ma utiyogo Kiwasco be orido ni nyaka itim ang'o ichul. Stima be jo stima ti riek tindi ichule kitiyogo bedo ni ok inyal chopo dwaro mari mahitaji mar odi kokalo kuom ang'owa yor pesa. And then mahitaji gi nyaka ibed those basic needs. Gik mochuno apani mane kaloko basic needs maber gi dholuo. Gik mochuno e ot, chiemo, lewni, shelter choke kar dak. Kama unisi ni dake. Somo, ka ok inyal chopo dwarogo to iwacho ni koro in gi chandruok mar ang'owa mar pesa. Mano pek ya kotosa e ute mwantie dok manie ang'owa e keny. Inyalo penjo to koro karang'o makelo ma mondo mi wabede gi chandruok mar pesa e odwa kaponi iboyudo ka nitie kaka onyalo poge. Nitie jok matiyo, mama tiyo, baba tiyo. To nitie ot moro ma jogi ng'at achiel kende ma tiyo. Iwinja? To nitie ot moro ma jogi tiyo ti to gigo otongo. Dongi otongo. Manual jobs. Maka iwuok kidhi kaponi happy bero rwaki itiyo gudhiambi migi mo kideko kopimni bedo kadokawa idakot chal example gi koro kata koro nyateke jokuny gold ero nyaka ni chak dhi bur kucho onge misaro mo tukunyo kada mana jombe mano watemo ng'endo ang'a kelo chandruok mar ang'owa mar pesa ang'owa e keny jariyo gi nyalo beni tiyo te ng'at achiel nyalo beni kende matimo ang'o ema tiyo kata jogi te ok ti tije malong'o mondi gi kaka jok moko ni ka wan ma miso dwe tidhi e bangi titimo ang'o ikawo gin giwuok oko kiwuok ni ema timi nade ema miyi. Mano nyalo bedo kosepoge kamano eka koro dhi ng'en to kare chandruok mar pesa donjo nang'o. Kichako gi jok matiyo te iyudo ni jok moko tiyo te to ng'ama go tongo odak maber e ode moloyo joma tiyo nade matiyo te inyalo ni jok ma ng'at achiel kende matiyo odak maber moloyo kata jok matiyo te tichulo sara nikech onge hera gi winjruok kaka idhi ti gi pesa ma ji timre nade ma ji loso kae. Koro ang'o makelo chandruok kwaseng'eyo kaka ji timre nade ji yudo pesa. Koro ang'o makelo chandruok mar pesa e keny? Steve, number 1 en romo gi gima noko chan, unexpected cost. Ng'ato tuo moro dhi ogo malich ahinya ma tuo ma mondo thiedhe dwaro pesa mathoth. Mano nyalo bago keny marach, nyalo bago keny ok ni kore gi emergency mora ton oge emergency preparedness kendo ka kori wacho ni hand to mouth kiwinjo ni hand to gidhulu akiane nang'o gidhulu ene yani ok nyal kano meyudo no ichamo kako mino en odhi sukuma to odhi mogo yo ne yude muony ayie kanyo yude muony. Koro ka gima kamano donje ot chandruok dhi wuok. Mar ariyo gima kele en failed investment. Yani kanu chako timo chenro moro mar ohala madhi kelo ohala to gino kodhi maber ilo no ohala mopodho to ni saka mwandu mathoth iketi ohandino chandruok dhi wuok. Iwinja chandruok dhi wuok ni ng'ane jaode oyawne ohala moro mar uso duka no dhi motimre nade ogo piny gik makamago. Mar adek ok adwa wacho nying bet company but awacho ni jok madonjo e gambling no be kelo tabu e keny. Ikawo school fees yote ni mato ka una dhi chamo te iko ka pesa no timre nade chwade te odhi piny ko dhi wuok e dala ka. Mano keny dhi kethre maduong' moloyo to iluongo ni lifestyle choices. Tiene niya ineno ngima ma osiepni moro dago gi joode tibe korido daga ang'owa e ngima chal kod mano one bedroom wacho ne isedak Nyalenda moro mimi isudre matin to Mboya
to yuto ni ok biye. Ayudo promotion mo mati. Bas. Koro imbe ngawe ngima. Yuto ni tok biti minade? Ok biye. Imbe okidwa nyiewo nyanya chiro. Supermarket. Ori wacho ni osara momenda ni mo pesa mengo dakadi. Mengo dakachi amedako. Bas. Ori ni wuotho gi pikipiki sani koro kinya wuotho Uber ti obiro Kisumu. Koro ti lokri je bedo ja Uber. 350 get at chopi. Or gik mani chamo chon ni chamo weo. To sani to koro wacho mani yab gure lungo mbuta man ge flash ma pesa di. Lifestyle ango choices. Madhi kosti mondo idage ngima mani malo moloyo nweng'o kata yuto maru. Or idhi tiyo gi pesa mang'eny moloyo kaka itiyo gi pesa pile. Kujo bakanya ka poni tie to nyalo mako break mondo ipenye ne nakandi. Maada mana rwako members mabende wan godo kandi maneno ka osedonjo kandi wan ka gi iluongo ni Nyarero Dickson Junior, karibu sana. Mano producer marwa kandi, karibu sana. Wan gi Cleo journalist, wan gi Steve Odida, wan gi Ajudo Nyathi Kisumu, wan gi Ano Tieno, wan gi Atis Pesa, wan gi Asha Obuola, Wando, then wan gi Jeje Adero Joash, Okoka Nancy Oliango, Catherine Welimo, Lauren Jack, Liza Manya, Joshua Ngicho, Catherine Welimo, Edgar Sudi, Papa Alphonse, Ajos Meli, Georgia Nyul, Merlinda Uma, Mwanda Jakajuang, Mbalo Comedian, Guy Boston, Mondali Henry Martin, Obwanga, Wangi Papa Alphonse Nikande, karibu sana. Then wangi Lilian Johnson, then wangi Duncan Owino Sina wachuni Amor Kodichendro Kantiere Ongata Rongai Kajiado. Warwaki, hero kamano. Wangi Karel Nochora wachuni welcome elder with words of wisdom that only brings wealth. Ero kamano Caroline. Wadwaro ni je oyud konyruok. Kamano. Kato wachuni bright light well represented. Wayiegi puonj maber. Bright light well represented. Omako nwa konyo te. Ero kamano warwako. Well represented. Mano warwako. Yeah. Koro kamano kamora mora mantira ka utul makene marwa kopo nigi penjo mora kata mana medo mora motudre ka achiel kod gino bende wago mbaka kandie to yiene ka thon wach mabende wago mbaka kawuono gidhongere ndo ni common problems that affect marriages kata mana midhiere ni kata chandruok mabende koro kalie jogo mabende koro da kalie wano kaje eldo senge konwa kacha maber kabisa mabende koro chopo kacha financial problems achiel kuom gi nyiso kacha ne ana lifestyle dwa dago ngima mani malo jathum jano ni dage ngima miye koro ma odwa yero ngima molo fuko dage ngima miyero to ngima no nyaka be ni romore go fuko to chando ji ahinya mateka ahinya chando ji ahinya ya koro tulo en mari panwa nyalo dhi ambe mbele ero kamano koro ka waseng'eyo gik makelo chandruok kaka wacho ni costs manok expect kaka ajali manyalo miyo hinyruok obede ot ng'ato nyaka oro wacho ni keto hala moro ikaw pesa mathoth iketo hala kaso hala timre nade kuomore kata timo gambling kamari kata lifestyle koro gigi chako kelo tungruok ang'o e ot gigi dhi kelo tungruok koro gigi dhi kelo tungruok nikech gik moko auchiel kata biro makoro dhi chopo kare gik moko auchiel kata biro moko dhi chopo kare nikech pesa ne nitie to pesa odhi e yo manok otim nade opangi kata ochan or pesa ok oyudore koro ot kae ka ng'ato achiel tiyo to ng'ato achiel ok ti koko dhi bed ni bana ibende wuogi dhi many ang'o dhi many ti kapo ni miye matiyo to dichuo ok ti opek kech koro ka koro migipe mang'eny onindo kamoro achiel correct kendo seche moko kedo ka dhako dichuo ne gitiyo gi te to hai marach tij ng'ato achiel kuom yorumo kendo koro bedo matek ahinya kichako yude madam malwero gide chuo maiye wang' piny pek meli wuok ka chuo wete ibi dhi timang'o idhi many embudo kinimbe wuogi donda alot kaka kamun kaso kendo ot ka ibodo ni koro ng'ato koro tiyo gi pesa kaka en mowinjo nikech wachni mamare nikech in koro kiti koro kiwuoyo ang'o kiwuoyo pesa ne mago koro dhi kelo tungni ma dhano dwa gore ka ni ibende ka in gi mari noka penji sani ma koro an gi mara abe kik itim manade wach matek ahinya wich wil ni nyithindo ni ot ka kendo sama koro pesa ni onge koro gowi kako donjo ot ka gope kendo mano ketho gope ng'eny mar atari ketho
gope dhi miyo kata koro osiepe lal. Iwacho ni yawa mama cha en kokwayi to ng'eni mano dhi chuth ok timre nade ok oduogi to dichuo cha be kokwayi makoro kata ka igone ng'ato simu ni dwa mana mose to ng'ato kapok omako ni ma ng'ane oda kwaya ang'o mako to pok itimo ang'o mako to pok imako Richango ni ma jakwecho. Gope koro donjo ka. Arwake kandi iluongo ni Ahenda Wuod Nyajuba. Ero. Ahenda Wuod Nyajuba wacho ne good teachings from Elder Okumu keep on encouraging married couples. Ero kamano, ero ang'e Ahenda. Ahenda. Ero kamano. Ahenda karibu sana. Ero kamano. Koro ido ka sama koro pesa onge ka koro magi donjo iwacho ni koro ng'ato gope otimre nade? Omedore. Koro omedore kamano. Nikech koro nyaka uchopri, nyaka utim gik monego tim. Kendo ot ka ichaki yudo kendo ka financial independence koro ng'ato wacho ni koro idwa ng'eni abe ng'a ni nigi pesa ni chaya o revenge aji tungni dhi bedo ka machielo en koro onge keno kizungu wacho ni savings nikech koro pesa odok ang'owa odok piny koro iyude to makaki wacho ni lwedo gi dhoko si wacho na hocha yuda muony koro mago bikelo tungni ot ka manyalo kelo weche mathoth. Werruok nyalo bedo ka. To kata ka werruok obedo ka kata tho nya timre nade? Ya wuok. Koro inyalo penjori niya e ot ka ere ranyisi manyalo chako nyisa e kenywa ka wan e kenjedi. Ni chalo gima obedo gi chandruok mar pesa. Kidhi e osiptal to daktari ka penjo to mera wacha ne gima timi dong. Awinjo ka wiya bara, awinjo ka ol, awinjo ka denda chwakore, awinjo ka onge hamu mar chiemo. Mago nyiso ranyisi mar tuo moro. Tenere kuom gik mipango ne daktari ka. Ko pimo gi wiya ka wich bar o mihi gi chong maolo ki otim na to wacho ni ma chamo kol malaria. Koro we ori e laboratory okawo remo mondo ng'i ka dibed gang'o kin gi malaria. E keny be chal kamano. Ranyisi moko nitie ma ka in e ot tibiro chako ng'eyo ni nitie chandruok mar pesa e ot ka. Iwinjo? Signs and symptoms. Ibo chako ng'eyo ni ka number 1 ibo yudo ka sani chudo moko mani chudo chon gik mochuno ka koro ok chulgi. Dong ni chulo nyathi skul, ichulo nyathi transport. Omondo go skul gokinyi, jaboda kawe sama kawe. Tido ka jaboda be chako thir kodi. Ni kapok ochule to kawuono ko kawo nyathi otera ng'owa sikul. Nyathi lewo koso ok lewo. Mano nyaka ichak ng'eyo ni nitie gimoro ka. Stima ni chulo bende okirit kata idio ni units room. Idong units 20 tisechulo kendo units 100 yudo. Idhi mambele. Saendo koro girumo miduogo to dhiambo ma ineka ine mudho. Eki many fuliza. Many fuliza mondo ichul. Koro machielo en frequency mar chulo bills ni dok chien. Ideko. And then nitie bills moko ma koro kichul. Koro iwacho ni ma achikra. Kichikri mang'eny kamano. To basi ibong'e ni Nido koro gi pile. Alafu e ot ka iyudo ka koro wuoyo mang'eny cha Dok chien. Koro ng'ure mamedore. To gi ichwang' ma koro gimo matin to ichwang' osedho degrees 100. Ka gimoro wach mara to degrees 200 kanyo nitie ang'o? Iwang' piyo. Mago ranyisi gima moko kwano. Manyalo wacho ni ooyo ot ka chandruok ang'owa nitie. Omiyo ka udak e keny ka to magi dalili monego ng'i. Onego mak break. Nitie gimoro madhi kanyo ma ok ni kare. Monego watimre nade? Mondo walosi. Koro wabiye muma kawuono pok wasomo. Wabiye muma mondo wane to muma to wacho ang'o. Muma lero nang'o. Korka omenda e keny. Omenda e keny ka makelo chandruok. Wadwa chako kama wakete dhi marwa mar Jo-Efeso. Jo-Efeso 5:30. Jo-Efeso 5:30. Correct. Jo-Efeso 3:5. Jo-Efeso 3. 5:30. 5:30. Kamano. 5:30 wacho niya. Nikech en ringre owuon, one to one fund ringre no.
En mana kaka momo wacho ne ya, momiyo ng'ato weyo wuon gi min, ng'ato weyo wuon gi min to padore kuom chiege kendo ji ariyo go doko ringruok achiel. Ni koro dichuo gi dhako bedo ringruok adiwa? Achiel. Tiende niya, ka gido bedo ringruok achiel, to koro gidhi bedo paro adiwa? Achiel. Koro gibedo gimiluongo ni winjruok in financial management. Mumosiro. Ni koro ng'ato ka ng'ato ok bigo mbaka ne kata go weche ge owuon mag pesa ka ok obet gi nyawadgi. Steve wanyisi ni kanye ma chandruok nigatie. Ndalo moko ni penjo ni to bede yot mondo ng'ato kaw pes slip ne to kele mesa to dhako bo kel pes slip to nade kaso koro giwuoye. Ne wacho lang'o cha? Ne wacho ni mano obro neno. Mane momo wacho ka? Ni koro kisang'e ni we wuonu gi meru, koro ibiro tirgide gi chuoru bedo gimoro adiwa? Koro samo discuss weche mag omenda, to wuoye dhok adi? Dwol adi? Ema momo wacho ni koro ubiro to settle plan mar yuto maru, to kusa yuto uketo plan kaka idhi ti gi pesa muyudo mondo dongruok otimre nade obede. Jorumi chakisom Jorumi. Watema na siro mondo jione Kizungu wacho ni financial stewardship in the marriage. Jorumi adi? Jorumi 12. Awesa achiel kama. 12 awesa achiel. Wacho nang'o? Emomiyo wetena asayo kuom ng'wono mar Nyasaye mondo uchiw ringreu obed misango mangima kendo maler ma Nyasaye nyalo yiego. Wawega achiel kanyo. Ni ok inyal bedo winjruok gi jaodi ka ok ichiwo ringri kaka misango. Bende chiwo ringri kaka misango mondo ubed gimoro achiel. Pachu bed gimoro adiwa? Chikri wesa par. Mana 12 kanyo wesa par. Wacho niya. Hereuru kaka owete onego here, ka ng'ato miyo wadgi duong' moloyo en owuon. Koro mano ema koro mbaka mag pesa gi mwandu gang'o udhi go mbaka to kutiyo gi hera pango gigano bede maber. Koro iwacho ni pachi cha ne dwano watim nang'o pesa mon go adundo ni. To ipani kwatimo mae to wadhi koso kanyo. To kwatimo mae to wadhi gi makamago. Ubedo gi paro achiel. Petro be wacho gimoro. Petro mokwongo. Wacho nang'o? Petro mokwongo wacho kama. Petro mokwongo adi? Petro mokwongo 3:7. Wacho niya. Un chuo bende daguru gi mondu ka ung'eyo ne gin chwech mang'aw. Un chuo bende daguru gi mondu ka ung'eyo ne gin chwech mang'aw. Omiyo nyaka umigi luor, nimar gin bende giyudo kod mich mar ngima ma Nyasaye chiwo kuom ng'wonone. Wegi kanyo. Koro kisang'eyo ni nyaka iher jaodi, imiye luor mowinjore. Tiwacho ni koro kik iwe mondo karia ni, pesa ni obed ni maduong' moloyo jaodi midako. Koro gimoro amora ma in go kik bed maduong' moloyo jaodi. Tiende nang'o? The moment mimiyo jaodi luor, eka koro weche te dhi bedo makare. Koro koko kata tungni kata weche mayudo wa e ot ka dok chien. Nikech hera nitie ang'o? Petro mokwongo no kendo. Adek wes mokwongo. Wacho nang'o? Adek wes mokwongo wacho niya. Un mon bende nyaka uluor chuou. Ni koro uluor chuou. Mondo ka nitie chuo moko ma ok oyie, to gilokre ka gineno kaka ngima chalo. Tiende niya, ka koro chopo kama koro wach pesa nyaka wach ot ka. Koro mon be nigi migawo monego gitimna nade? Magitim. Ni koro nyaka gimi chuogi ang'owa? Luor. To ka gimiyo chuogi luor, eka koro chuogi kaponi nok gin joyie e yie ma entie no. To chuore wacho ni oyo jaora ni ber. Kaponi mae gimi puonjogi kama entie cha to oyo abe onego alokra abedi. To kama nosabedo, winjruok dhi bedo maler kaka idhi ti gi pesa e ot ka. Koko decision making dhi bedo. Tiende niya, ka un gi pesa e ot ka, mama golo, baba golo. Chutho kuwuoyo muparo, ng'ama onego chiw wach mogik kaka idhi ti gi pesa onego bed wuon ot. Mane gimi wacho ka. Ni the decision maker as the head of the home. En ng'ama dichuo. Koro miyo mono timre nade? Emido ka korigo mbaka kidwa ti gi pesa kata mama ochomo Uganda, baba ochomo kanye.
Tanzania. Tanzania. Koro ni kila ng'ato we pesane. Donge mana kolokore. Mane akolo. Koro kila ng'ato timre nade? We pesane. Mane madhi kelo tabu. Wasom kendo, wasom. Jo Efeso. Jo Efeso 4 15 kende. Wacho nang'o? Wacho ne ya. Efeso 4:15 wacho ne ya. Oyo. Wanabed jo adiera kwa wuotho e hera mondo wadogi e weche duto kuom Kristo. En e wich. Mano. Koro kik ng'ato bed gi kade bwo mesa ka kuom pesa. Ka ji wuoyo mpango ni ma pesa. Koro wana wuoth kuom adiera. Wadhi wuotho kuom adiera ka ka wan gi hera. Herruok chapor Nyasaye timre nade? Osiro. Luka be wacho gimoro kanyo. Luka 12. Luka 12. Luka 12 wacho gimoro kanyo. Luka 12 di. 12 wesa 15. Owacho ne ya. Ekano medo wacho ni ji duto ne ya. Beduru motang'. Mondo uritru kuom gombo duto. Nikech mwandu ok nyal miyo ng'ato bed mangima. Wegi kanyo. Beduru motang' kuritoru. Tiene niya Yesu ne wuoyo kuom gimluongo gi kisungu ni contentment. Gima in go mondo romi. Kik ibed ni in gima to ma ok ber ni mang'acha nego ema timre nade? Mane madhi mi bedo gi gombo lifestyle mo wuecha. Idhi gombo mondo ibed gi ngima mar bwana cha kata ng'at cha kata joka to nyalo ni ok bitimi nade? Ok chopi. Emo Yesu nyiso ni ya bede uru contented gi gima un go. To sami bedo contented kamano, ibiro tiyo matek nikech chuny ok bi bedo ka bagni kod kocha. Nikech mwandu mag piny gin gik matimre nade? Marumo. Gin gima rumo. To sama intie no to nego beni okonyi tero kata mana injili, okonyi konyo joma chandore, okonyi rito anyuola familia ni bende mang'o makare. Muma osiro wach financial stewardship. Maka poni wanya chiko itwe kaka muma dware to koko mang'eny ok bi wuok ang'o e utwa kokalo kuma ng'o kuom pesa. To maduong' mogik Amos wacho nang'o? Amos 3:3. Amos 3:3. Amos 3:3. Wacho gimoro kanyo. Amos 3:3 wacho niya. Uparo ni ji ariyo nyalo chako wuoth kaachiel kapok giwinjore. Wegi kanyo. Udwa chako wuoth mar keny. Donge wuoyo aka magambo nyako alego. Gido winjore mondo giwuoth e wuoth adiwa achiel. To kore mamuma penjo to du yie wuothi kamano ka ok winjruok nyaka bedi. Koro kik obed winjruok mana ma I love you. To gocho kor ka pesa to kila ng'ato chomo kuma chomo. I love with intention. Do winjo ko kanyo bet di wuothi ka ok giwinjore. Winjruok ne okaw owuogo ga chakre yier wich nyaka kok tielo piny. Mane kama winjruok manya ni nyaka bed united, nyaka bed gi winjruok nyaka yor pesa. Eka keny bo chung. Nyaka bed gi gimlongo ni financial planning. Madhi miyowa gimiluongo ni roles and responsibility out ka. Wadhi ni kwari osacha go sachi gi yuto wa mamoko nikech ng'eny ji ok odek go sacha kende. Thoth jok mondiko osara maka osara miso dwe ibedo ko osara be ok konygi. Osara dhi mana chulo gowi mana ikaw. Ng'ato nigi loan mar sako, ng'ato nigi loan mar bank, ng'ato nigi loan go ng'eny. Koro osara dhi mana chulo londe ka. Lakini tije moko en godo makando yema koro inaka gitimre nade? Gidago. Koro nyaka winjruok bede. Ni sama wan kamani to wadhi konyre nade kokalo kuom pesa mwayudo kage. Financial management, roles and responsibility. Ot ka. Maka mama wacho ni an chiemo iwinja. Ane makawo chiemo. Lewni. Ane makawo. Gik moko mathoth mane ot. Mano mama. To fee. Bye ni chul. To rent. To stima. To pi. To kiang'o tuoche. Kusabedo man to koko onge. Koko bedo mang'o maonge. To kaponi nitie kuonde moko ma yudo ka ng'ata chielo wacho ni pesa ne thin mano be ok adwa ng'eyo. Maro timre nade? Oromo. Mbele kuja tibudo ka ng'ata chiel koro chalo misumbo nyawadgi. Nikech koro kinya wuo nikech nosenyisi ni pesa ni ok timre nade.
to kapo ni ng'ama no ni pesa nitie ka pesa no dhi lal ting'eni ng'ano wanyna ani wacho ni in gi pesa moro mara ni kikiwuoyi keny koro nigi lweny ka dhiwore ma isi ni lweny ma ikre chatin akaw break matin mana kawanya kurom gajuan kamora mara mentira ka thule makende mar pod medo ruaki e chenro machalo koda kamandi chenro ni en dak makare mabende koloni kache chingiso kangeso chakre sa pagario nyaka sa chiel kanyo kurom gajuan kama bende koro wayango ne to ginango gin kata midhire ni magi mabende koro jogo modak kanya chiel kalie mopogore gi topic mabende wawuoyi no wase mulo topic mopogore kendo kwatemo fuono ni to ere kaka magi bende nyalo konyo kata ka imbe nigi topic kata wach mora mabende digo mondo miyo wawuoyi to en thuolo mari makende mondo mikel ka wagoye mbaka ora ka thuolo makende kuom modho pi matin to kae to ka waduogo to koro koponi nigi penjo mora to yieni kendo gi medo mora bende wayieni koponi bende dwaro lamo mabende iluongo ni personal advice bende uyieni one thuolo omekete mana kanyo e chunyo na TV waduogo bang' samachuok Siri Magdak kod Steve James Nyakwar Nyaronyiwa. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Do you have a special event coming up? Koromoga Juan, ma NC Kenya. Kamora mora ma intie wakwai mondo mi med neno Chuny Onagi TV nikech ma en Adundo Jaluo. Kama Chuny Jaluo iweyogo en mana Chuny Onagi TV. Kamora mora ma intie, follow them, like, share programs magi nikech gikelo puonj mabeyo kendo gitimo programs makare magero oganda wa kendo timo oganda wa mag Jaluo. Kamora mora ma intie, wamed neno Chuny Onagi TV nikech ma e Adundo Jaluo. Do you have a special event coming up? Let Ufriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani eraing any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mongi man Freddy Jakadongo Madisco. Ar Chuny Onagi TV, aero neno Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Manaka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Wan kanyakla. Joka Nyanam, ma en Chuny Onagi TV. Kama Joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Joluo. Warwako ujo Kanyanam duto. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich. An President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere Chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayweyo godo kaka oganda joka Nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Ma en chuny Dholuo
kendo en chuny onagi dala. Mae chuny adundowa, mae adundo mar Jaluo, mae adundowa, mae dalawa, mae kama onagi nitie. Warwako uduto, ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luwo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi, kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child, kaachiel gi girl child, bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e chuny onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka onagi. Akwe ujokanya na monde ujoinwa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Jokanya nam Maiji Bernardo Guche or Benbo. And mane Musa Juma Owela. So Owela Ndalo mane I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Ko Musa Manuel Okinyo ko wacho ni adonjo peni US no wakadira oguche jana kat ngamalongo sana bende omini eji festa gitambo bende Tom Juma bagusiepe Musa madongo mage mani okele US. Onagi TV egiwa masani mwadu wa promote ko jo turwa Siri Magdak kod Steve James Nyakwar Nyaronyiwa. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Mana kama nanya kwa mgajuanga kitaka kutul maken maru wakiti lono mara rio mara chendro mara siri mada kata mana dak makare kama bende wate moyango nito ere midirini magi mabende koro jogo moda kamora chiel kale kata mideno gidongere ne common problems in marriages na kwa mgajuanga mabende koro elo site mongego kacho ka utul makende kinwarwa kieti lono mara rio mono mi bedi kende donji kende winji kopo nentire penjo mora mabende ngoro ti wacho yina monda rwake members modonjo sane kamano kigi wach ni wawegi oko gari lach e gari gituolo wan ga tis pesa neno wakae dala ma Nairobi tis pesa warwake tis pesa karibu sana wan gi MC Jowi wacho ni pek mail uwinjo wakaenjwa kali mwalo kacha mano koro nyizo jojo wakali en chuno nage sechegi isego tep zako bro akelo ni kata pi mano tek maratari kato wan gi Adamba Jakadongo Adamba Jakadongo karibu sana warwake inge karibu sana kwa kama to bendo wadhi adhambele kacha nyakora mgajua ero kama na awa maku break kama wacho ni developing financial roles and responsibilities ni loso chenro ma manage godo pesa mara ngoa marotka loso chenro gi gik moko manyaka ing'ie namba 1 ni nyaka kila ng'ato mimi gape donge mo wacho ka jachul fee jachul rent jatimre nade gik makamago namba machielo ni nyaka ubed jogo e rolu e chenro gi nyaka ubed jogo madhi track madhi luwo ni to pesa tiyo nade kano no tiyo kama be kako tiyo koso ubed audited be tiyo kaka no pange koso yudo yo mangoa tich machielo mopogore nyaka wacha na weche moko bende modhi korka keno okibed ng'ati machiema bas okibed ng'ama yote kaka iwacho cha then Nyasaye be dwaro ni mondo kik wadag ngima mar bedo jagowi polok dwa jagowi mi polo wacho ni ng'ama ok tiyo konego timang'o okonego chiem kei ko kiti dwa chiemo idhi chiemo gowi polo dagi nyakiti tiye chadhi kulo nweng'o kata yuto no dhi mi chamo gimi timo nade gimi loso. Nyasaye gombo ni wadag ngima maonge gope
kendo odwa ni wabed jok ma kosedo pesa to wabed jogo mong'e rito pesa kata rito mwandu matin nade wayudo som Luka 16 kare 11 ni nyaka wabed jogo mong'e rito mago ma Nyasaye oseketo e lwetwa. Luka 16 16:11 gi Kisungu 16:11 wacho niya emomiyo ka osebedo jo adiera emomiyo ka osebedo jo adiera kuom mwandu ma ok ne kare mag pinyni koro ng'ano madigenu kuom mwandu mapolo madier ng'ama digengnu kusageno kuom mwandu mag piny ma ok ne kare to koro mwandu mapolo koro ng'ama digengnu ko osebedo jo adiera koro Nyasaye ok dwa jogowi jokue jo gik makamago. Soma nena Ngeche 22 wesa 7 Ngeche 22 wesa 7 wacho gimoro kanyo. Walumo mondo tie kor ka pesa mondo dhi e wuoyo communication. Ngeche 22 wesa 7 wacho nang'o? Wesa 7 wacho niya joma odhier gin wasumb jomwandu. Iwinjo kanyo? Ni Nyasaye ok dwa ni wabed e ngima ma ji odhiere. Nikech kisebedo ng'ama odhier, tidhi bedo musumba ng'ama ng'owa. Ng'ama nigi mwandu. Ma kodonyo to in mikuongo mose ni Jakom. Nade. Wang'ni wateri. Wang'ni piny wachi. Kisewacho miego to 120 mara dhia gine. Mane gima mumok dwa. Odhi mbele wachi kendo kiholo gimoro kuom ng'ato nyaka idok misumba ne. Nikech koro iluor kata romo kode. Iluor kata romo kode. Ni ng'ane ma yo Steve lokoni tana ma koro idwa bag ni mi gallery mondo Steve okal. Nikech ing'eni mwandu na mane kwacha pesa ma kwacha to mitim na. Takiso moro kendo nyaka obed jok ma very honest, jok ma wacho adiera. So manena jo Filipi 2. Ariyo ang'wen wacho gimoro kanyo wacho nang'o? Wacho niya kendo kik upar mana gima konyo uwegi. Ni kik ipar gima konyi wuon. To nyaka upar gima konyo jomoko bende. Ng'eni ot ka ok in kendi gi jaodi, nyithindo be nika. Jok ma yudo konyruok koa kuomu bo timre nade? Be ng'eny. Nyasaye dwaro ni wabed jogo mopangore. Watieko Ngeche 21 wacho gimoro kanyo. Ngeche 21 wesa beach wacho gimoro kanyo. Ngeche 21:5 wawuoyo kuom kaka Nyasaye gombo ni wabedi mondo keny mago otegno kokalo kuom pesa. 21:5 wacho gimoro wacho nang'o? Wacho niya ng'at matiyo matek ni ng'atno matiyo matek kendo machano gik moko mos nyaka ibed an investment or a plan na noyud gik moko mathoth. Mano nyaka ibed ng'ama invest. To ng'at marikni ok noyud gimoro. Donjo kaka donjo ne nosuna kisomo ni nosuna yenta dan wuoki. Ni koro polo dwaro ni ng'at ibed ng'ama chanore. Me chano gik moko chano mon eka koro ot ka bedhi. Wacho wang'iyo moro machielo ni sami koro wacho ni iplani ok onego bed ni ngima be ok icham. Ngima be nyaka icham. Tichamo ngima e yo makare. So mnaka chamo ngima. Chamo ngima be giwuoe ka. Jo Filipi 4. Jo Filipi 4. 4:11 nyaka 13. Wacho gimoro kanyo. Wacho ni ok awach kamano nikech achando gimoro. Dhia. Ni mara sipuonjora ni gik ma an go oroma maber. Aseng'eyo dak ka chando gimoro kata kan gi gik mathoth. Asepuonjora wach moro mopondo omiyo kamoro amora ma antie e kinde moro amora to anyalo bedo enjoy life. Kata yieng kata denyo kata kan gi gik mathoth. Mane kaka polo dware contentment, enjoy life e kiwango gi kama intie. Kod yieng en ober, kod odenyo ong'e kaka odilgo. Nikech osebedo kochando kendo osebedo kobengo, osakalo kuonde gote. Plan, invest, enjoy life. Mane gima Nyasaye dwaro. Kotiyo kanyo to ni nyaka be wabed jok matiyo maroteke kuom tich. Ngeche 18:9 Nikech kwa tiyo to wach pesa ni ok dhi chende keny monti. Ngeche 18:9 wacho nang'o? Ngeche 18:9 wacho ne jasamuoyo rach mana ka ng'at maketho gik moko. Rach.
koro miyo koro financial management tiyo gi pesa e keny be e yo makare konyo keny mang'eny ma pogruok ok tim nade ok bedi. Ka dichuo yawo ni ohala tem matek mondo ohandi no bed gi dongruok eka chunye be bedo maber machiegni. To kapo ni pesa ni itimogo gik moko mokowinjore, pogruok dhi bedo ot ka, nyithindo dhi hinyore, keny maru dhi hinyore, to gikone pogruok nyalo bedo kata tho nyalo timre nade nyalo wuoke. Dichuo bende ka nigi pesa mang'eny to nyaka ong'e ni pesa mang'eny ma en godo go konyo family ne e yo machal nade mondo family ne kik chieng' moywaga ng'e. Nitie mier mang'eny ma chuogi kata ne nigi pesa to kane pesa gi orumo to sani chuogo kata mana nyingi mok diwinji nikech mieche go timre nade ogore piny because there was no good financial management. Ne onge kak chenro malong'o. Seche moko nyalo bedo ni in chenro malong'o to kiwuok to nyithindi ema go gigi go kata monde gi kapo ni ngi mon mokalo achiel. Iyudo ka monde gi olaro mwandu tok thoni olaro tiuse achadha weche okethre. Mano miyo keny mang'eny timre nade gore piny. Piyo wadhi mar ariyo. Ne wawacho ni wuoyo communication. Kisungu wacho ni poor communication. Bende en chandruok maduong' sana ang'o e mier kata keny. Ma iluongo ni stonewalling. Un ji ariyo ukendoru to wacho ni koro kawuono ok udwa wuoyo. Iluongo ni stonewalling. Mama okuo gi baba to gidaki ang'oa? Achiel. Koro ka jogi dwa wuoyo tinyo ka mama wuoyo gi nyithindo gi dwa mamalo. In emi wuoyo kodi. To nyathi emitimo ang'o? Emiwuogo. Seche moko time to ne dhi nyis wuoro ni kama. To ibe dhi nyis meru. Koro nyathi chalo telephone. Communication very important. En ko onge ot ka ato otek mang'eny. Iwacho niya keny ma wantie nyaka ji bed kama ji winjore, ji wuoyo, ka ji ochako keny, ei keny nyaka giko mar keny. Wuoyo very very important. To ang'o piyo ang'o ma dimi ji okwe ot ka? Wachane ariyo adek. Ipani ang'o ma dimi ji okwe ot ka? Gima nyalo miyo ji okwe en ka ji okwinjre. Chandruok moro donjo kanyo is misunderstanding. Mano achiel. Namba ariyo, ji ok nyal winjre ka ng'ato tamore timo dwach nyawadgi. Gima thoth. Kata pesa be nyalo kelo koso winjruok e ot ka. Kasto nitie gima iluongo ni breach of trust. Ka ng'ato ketho yie geno mane kuomi, trust to lose, or ka ng'ato bedo so resented kodi nikech timbe gi mamoko, or kapo ni jonyuol donje keny. An jonyuol mang'eny donje keny ma wantie ne jomosa kendore. Jonyuol donje gidwa yalo ne jongo matimo o kata yalo donje ni chayo nyawadu. Iyudo ka nyako kendi to minu wuoyi ger gi chi wuode ger go mok nyalre ketho keny. Iyudo ka seche moko nyalo bedo ni wuon nyako ema nigi nyalo to wuoyi modhi okendo nyare gi onge lwete ok ber. Jogi odonjore keny kama nyalo kethre ma pok odwaro yudi. Mago jonyuol bende kel. Machielo en kin gima iluongo gi kisungu ni insecure in your marriage. Insecure akinyango dhuluo ni ibedo gi luoro moro. Ibedo gi luoro moro kuom jabathi. Nyawadwa ne nyaweya. Inyaweya. Nikech nitie gimoro ma eda oloyigo kata oyingigo. Onyabedo somo, onyabedo tich, or nyabedo ber. Koro ka insecurity ma kamano donji keny to keny nyabedo gi chandruok. Moro be kendo en ni bedo ni ng'ato nigi gombo kata dwaro moingo mokalo tong'. Unrealistic expectations. Ni an ang'eni ka donjo keny to adhi yudo mana ka mo lilo. Gilogo mana gi fanta gi kok. To koro idhi e keny ma kata pi milogo imodhe mang'o ema onge. Yudo ko ken kaka ne pare. Ok en kaka ne pare. Maybe sama ne podi seri to ni weni mago nitir. Kari kene ng'ani ne tho gi loan. Mondi donje gima yawuoyi wacho nang'oa? Oseri gi loan. Odonje box. Mago te nyalo miyo keny koro communication chako bedo ang'oa gi chandruok. To kapo ni mago donjo bedo gi chandruok, seche moko inyalo paro ni gimi wacho ni misunderstanding cha. Ing'eye kama to ng'ato ng'eye kama. To wacho gimoro adi?
to kuwinjru e gino kaka wache mago kelo chandruok e keny. Machielo en wuoyo, kaka iwuoyo, yani the way you communicate itself ketho communication. Kaka ida wuoyo gi jaodi, kaka ida wuoyo gi chuori or jaodi mamiyo, kende nyalo ketho kaka wuoyo. Mago te to gi attitude. Mande makoro rach. Iwuoyo gi ng'ato to chal kata gimi wuoyo kod. Seyo adhoge kocha. Mabor. Mabor. Koro mago te miyo communication gima moko mokwanya timo nade? Mokwanya ging'eny. Gigi timore sana chutho ka bedo ni okurom ga wang' gi wang' mang'eny. Unaona ot to uonge thuolo mar go mbaka u kaka ji ariyo modak ang'owa e keny. Kibiro ot usechiemo, nyithindo sanindo. Gini tika. Usechiemo, nyithindo sanindo. Tieko. Wuon ng'ane jodala biro ka kia, yani ok wuo apani ng'e wuo ma wuoe. Wuo moro ma ugo mbaka monyier. Ming'e pach nyawadu gik makamago. Kama onge to wuo dhi bedo kama tek. Kae bende nigi ranyisi. Ege ranyisi mibo ng'e godo ni communication tore ka. Namba 1. Kiwuoyo to nyawadu winji, nyawadu be ichaka wuon en wuo motek moloyi. Onge ng'ama winjo nyawadgi. Kanyo pek. Kanyo jibo wuoyo to ka chopo malo kacha apat mora no wuothi. Apat ywak. Chaka ni pap to kada pok iwacho sensa achiel to sawacho ni gi 20. Ng'ani wacho ling ane monde. To kata kok ling ok wacho ni ling tapate mosewuok. Machielo en ranyisi machielo en ka ng'ato ok ong'eyo pain mag gima wacho inyigo kata inyise. Tiende ni ok onya interpret feelings gi e weche ne mowacho. Steve nitie ka idwa communicate ng'ato gi gimoro. Gima idwa communicate kode no rachni. Nitie yo minyalo nyisego ming'e ni adier gima timo to rachne jaoda. To nitie moko ma kata koro nyisi gima itimo ne marach to the way monyisigo i block. Nikech ang'o ok onyisigo e yo mowinjore. Kendo seche moko be ok onyisigo kama owinjore. Seche moko be ok onyisigo e sa mowinjore. To wache. Mano miyo koro weche bedo matek. Machielo en gima ketho winjruok e ot ka en ka uchako wuoyo tiyudo ka nyawadu saringo dhi oko. Oomo kendo paro mag jok moko ariyo adek gima koro wuoyo kodi. Ng'eni koro uwuoyo iwe ni wuoyo gi jaodi to kari wuoyo kod jok moko kuome. Iwuoyo itiyo gi pach jok moko mosamiye. Dong'ini joma mine gi sana ok ni adonjo kuom jomine. Jomine ohero wacho weche matando gi mang'eny ne ji. Koro ko wach ne mino otieno, wach ne mino onyango, wach ne mino odhiambo. Ing'eni ng'ata miye pache, ng'ane miye pache, oriwo par adek te. Koro emobiro chomigo. Koro ing'eni ni wuoyo gi jaodi, to kari wuoyo gi mon adek. Mago kelo tabu. Eka koro dichuo bobido go ni ma tok ng'ade. Nikech chuori ong'e kaka iduoko ga kopenji gimoro. To kaka wuoni duokri kode, to wach ni oyo, kawuono nyaka bina wuoyo gi jok moko. Munya kada pendu un ji adi. Mana ka jachien mane ng'at mane jochien ni kuome. Yesu orobe to gin magichako ni wan wang'eny. Wan wang'eny. Mano. Machielo en gima iluongo ni poor. Mato ne pek loki gi dhuluta mato olit kabisa. Iluongo ni poor emotional intelligence. Poor emotional intelligence. Bedo gi paro moko tegno. Mar ng'eyo ni samintieno, what does it require? Situation maintieno. Onegi act. Paro manyalo control ichwang. Gombo. Sana korka ichwang ka. Ni intelligence no en gima koro rieko mar control godo minyayo godo ichwang. Ng'eyo ni ma to kata gino wang'o ya nyaka tok tienda. To bedo gi rieko mar wach ma to yaling. Ma to kadho tong', lakini wach ni oyo kika duokra kode. Ma okadho tong', oyo kika penje nyim jogi. Mani gimlo ni emotional ang'o? Intelligence. Rieko mar ng'eyo kaka idhi act sama gimoro maki no. Chuo mang'eny onge kode, mon be mang'eny otimo nade? Omiyo keny mang'eny nigi chandruok.
Emiyang ne yudo ka chiegi obiro ka ukuwinjuru kata ka uwinjoru to gimoro chwanye to oyudo ka mine gi Steve ni ng'ama chielo to wuono mondi nyisi ni ka wuono ka bla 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 macho wete gi ng'ini mar nyisi bana the other out. Emotional intelligence kuro ni piny nikech no nego ng'eni in gi wuoyi weteu kata chuo weteu onego luonge ka ni wuon ng'ane akakuothe kodi matin iwinjo okawache kodi nitie kaka itime or kisabiro ni adwari lakini aneno ka pod dich oyawe askangi tieko tangi biyo mano seche moko ichwang iyo wang mowang mochopo giko to kaki control your emotion kaki control your behavior seche go mane gimoluongo ni emotional ang'o intelligence gimidwa wacho amidwa wachene kumidwa wacheno samidwa wacheno to gi kaka idwa wache mago very important mako kinyal manage mago iketho communication otka machielo en tiyo gi dhok moko winjore ilo ni aggressive or abusive sana ayan jonyuol wan matek nikech ka nyithindo ni otka to dhogi ong'iyo ga yany omera nyithindi bosuta yany oko ga this what ayan kendo kidwa ng'eyo kaka jonyuol odak e otka to ne nyithindgi kaka nyithindo dhogi wero ga yany ka bo nyisi ni otka cha yany otime kama dara ibinjo wacho ka nyithindo yany kata ka gitugo papa mpira kena omera bo nyoni to yany bo luwo bang'e ng'eni et kucha ayany otime koko. Alafu machielo en ni defensiveness bedo ng'at moro makata ka gimotimre tikuongi igaro ji iwinjo idwa ni gar ji kata ka in jama kosa kar mondo dog ihori mondo dog chino wano wewe ante mo bothna ido manyo ka in mitimo makosa tido manyo gimoro mana atimo momiyo imbe itimo makosa iwinjo wano mano dhi miyo communication koro oktimna ok bed maber otka chutho polo dwaro ni kikier tiwacho nang'o ikier to kisewacho ni kier to koro ng'ama chielo ng'eyo kako dil kodi kusebedo gi communication problems gi nitie gik moko madhi wuok. Namba achiel resentment nango dhulu jok ichako focus on negative things manyawadu kar mondo ine gik mabeyo kuome in koro gik maricho midwa timo nade makoro chieng' jani itimo ma kawuono itimo ma kiny itimo ma koro in gik maricho wang'i koro timo nade ema koro neno. Machielo idhi chako bedo gi relationship makoro rach malich soon udhi bedo gi sume ka makoro ng'ato koneno nyawadgi to kama kanong'ogi Jackson then udhi bedo gi opportunity wacho nang'owa feeling of hopelessness in the relationship idhi bedo ni koro onge tudruok ma untiego low self esteem depression gik makamago donjo makoro bedo mang'eny. Muma to wache ang'o ka wadhi ka watieko muma wache ang'o Dickson muma wacho ni emphasis kaka onego wabed jogo ma wacho wach maber mondo communication obede kindwa e ot ka. Wadhi chako somo gi ngeche wadhi ngeche 18 ngeche 18 ngata 18 West Praga wacho nang'o ngeche 21 wacho niya weche ma ng'ato wacho nyalo kelo ngima to bende wagi kanyo mondi dungo wuoyo owacho ni weche ma ng'ato wacho nyalo kelo ngima tieni kiwuoyo maber to ngima nyalo medore ne jok miwuoyogo kata ne in iwuon kiwuoyo maber ji bedo gi mor kiwuoyo maber ji yudo konyruok kiwuoyo maber ji yudo teko kiwuoyo maber ji bedo gi paro malong'o makelo dongruok to bende ginyalo kelo tho kuom mano to part 1 nyalo kelo ngima to part 2 nyalo kelo tho wuoyo marach nikech emipo maka iwuoyo marach jaudiyo wang' momiya pat milwar piny to kare nikech apata pek tigo wiye setol tikakitho
Koro rit dhogi maber mondo weche ni okonyi. Nango? Iritango? Rit dhogi maber mondo weche ni okonyi. King'eni wuoyo wats 100 e dakika 2, rit dhogi. Mano dhi miyo koro ibedo mangima. Nikech weche dhok wachne rach ahinya. Iwacho ni onge keny ma perfect. Not all marriages are perfect. No. Nitie keny marriage ka marriage. Kila moni gi duongo moro. Keny ka keny. Nitie kaka nitie to, nitie rem, nitie gik makamago. Not all marriages are perfect. To tem mondo maro be perfect. Gik ma Nyasaye ok dwa, number 1, sunga. E keny. Mana gola dala gi kolel ni. Alo si makoro chube neni magari chanda godogo. Dak ne gineni ka poka goli thuru. Ngama kijana makao kana rokro na kiale. Sare kore taga gi nyiri malawi. Ka wuok matin to nyiri ka wuok anya duoki thuru kuma nathi minani. Agolie. Kuma nagolie. Sunga. Mara riyo lies miriambo. Miriambo to kana wachi kech ngeny. Riambo kotit. Nitire moko ma miriambo go mondo los go keny. Ni nyiro miriambo. Ohero miriambo ka poko bire ot. Ai wuonde mama te. Miriambo Nyasaye odagi. Pesa onge. Muma wacho ni Nyasaye odagi gik moko 5, chutho gin 8 ki 7. Achiel kuom ng'en sunga, mar 2 en ang'owa miriambo. Nyiso madam ka koro weche dhi matek tinyise ni abedo oko matin nikech nwaloso contract moro. Ana ka pesa dhi biro gi tenda chaka yudo kelo chunye machiegni. Mano miriambo. Kidwa bedo oko. Grace period ma koro kobi kolo ni. Kidwa bedo oko. To bedo oko te wach gi omino oko. Iwinjo? Amanyo tenda. Selfishness, guondo. Polo kudwa. Silence. Jaduong' wacho kodi lengthi. Owacho kodi lengthi. Kata miyo wacho kodi lengthi. Wacho chopo kama kore be ojok timre nade? Oleng. To kora nuwuona. To gimoro matin madolose mathista bedo gimoro maduong' mahewre. Owacho nyalo kelo tho. Neglect enango jwango. Mago gik mamiyo koro ji okwe ot. Ijwango nyithindi, jwango jaodi, in dichuo mato chuo nyaka wachi. Dichuo chamo choma town. Kendo chamo choma lunch, ochako chamo choma godhiambo. To kodoke ot, owacho ni kel nus gi kachumbari. To kodoke ot, omena ga lot. Kata lot nono, seche moko omena lot tong, seche moko be onge. Na neno picha moko e social media ka. Ng'ato we siling 50 mondo loso godo sapa. En odhi to bedo gi wuoyi kabisa. Koro duo ot, koro dwa nyiso ni pok uchiemo. Koro biro riambo ni koro be odenyo mondo time nade? Embo chiemo. To duo sama nyithindo to osanindo. Koro gik ma jaoda timo. Okawo siling 50 ka. Ume bakul gi santo kelo pilogo to kongo logo ne kosa logo ne to kwa one bakuna baba chim. Jwango mago ke new communication koro kubedi. Machielo en disrespect. To jogo ganya. Anno ka Marinda umacho ne jeje Joash Amen. Marinda umacho ne nona urumo mano en ngecha paga boro adi. En ngecha paga boro 21. Ero kamano. Ngecha paga boro 21. Mwacho ne weche kelo ngima. Weche kelo ngima. Mwacho ne weche ma ng'ato wacho nyalo kelo ngima to bende ginyalo kelo tho. Kidha dhi ngima kende. Kiwacho gima beto miyo ng'ato chunye duogo. Kiwacho gima beto kelo dongruok. Kiwacho gima beto miyo ng'ato somo. Kiwacho gima beto miyo ng'ato bedo kata gi lewni mabeyo. To kapo nono nitiyo gi weche go yo moko winjore to tho ema wuoke. To kwacho ni kuom mano rit dhogi maber mondo weche okonyi. Kasto disrespect. Mano miyo ng'ato ng'eni koro okihere. Ichae. Kendo gima kelo communication makoro miyo communication be lala otka en sex. Wache gi dholuo. En timo era. Bede achiel. E ringruok. Bede achiel e ringruok. Miyo koro wuoyo dhi bedo matimore nade? Kisungu wacho lack of intimacy. Miyo koro wuoyo dhi bedo matin.
Nikech gimoro ji osegede social media ka pile pile ni 365 days of sex. Ni isakwayo jaodi mondo ubed e achiel kuom ndalo 365 dok mange maloso higa. To kuom ndalogo te iro ni ubed e ringruok mana ndalo 10. Modongo maki absent. Modongo nyisi ni oguro Gucharama ong'eny gi problem. Machielo en malo. Aonge mood. Machielo aonge mood. Machielo ko una ti ahol. Machielo to wajik bai kende gi mipa. Mae kende gi miparo. Mar ariyo ni kinya ne dhi SMS. Mano alafu laziness. Be miyo communication otimna ni kethore to gi ignorance. Adwani kwa dhi ka gimwa tieko. Was kitadwa ni som. Mamiyo wanyalo miyo jing'e ni wuoyo is important. Chagi jo Kolosai. Ano kamera linda umacho ni God bless you my people. Ugwedha mokalo. Ero kamano. Manya sai gwedhi. Jo Kolosai wacho gimoro ka. Kolosai. Jo Kolosai 4. Jo Kolosai 4. Kare 6 wacho gimoro kanyo. Wacho ni weche wonego bed mang'won. Ni weche wa korto onego bed mang'won. Pile kendo man gi ndhadhu. Onego bed mang'won pile. Kendo man gang'owa gi ndhadhu. Mane ga polo dware. Kendo nyaka ung'e kaka udwoko ng'ato ka ng'ato. Omero kendo kanye ma mine gi chuo moko kia timo. Ni apenji ma ine miketo ka tido ni to dwoko ma ne wan jedi kae kare. Ipenjo to ma ine mai to ne wan jedi. To ng'ato wuoyo to ng'ato non TV ng'ato wuoyo to ni to ya wuoyo to masi ma wacho kodi karani mi wuoyo to unjare. Iparo na nyoro ne wan kamoro kacha koro nwanyo soda. Ne wabudho kamoro koro wanyo soda re. Makwar gi mar ndimni. Koro oyawe. Kose yawe to kara oyawe marach to chupa tore. Awinji. Koro wacho ni to kimi wa chupa ni mondo wilnwa soda ni. To ne bukar man ati wachi jaber. Wilnwa soda ni. Ang nwa chul mondo mi wamoro. Duindo ngine no kama ne modong kanyo. Kore kiane madhi, kiane wene. Duoko rach mora tayo. Som ngeche. Ngeche apaga 6. Wacho nang'o? Ngeche apaga 6. 23. Ngeche apaga 6 23. Ngeche apaga 6. Ngeche apaga 6 23. Wacho gimoro kanyo. Apaga 6 23. Wacho ne ya. Ng'at mariek paro matut kapok owacho gimoro. Wege mondi. Ni ng'at mariek paro matut. Nitie jok moko madhogi onge break. Ipenje kar mondo ka ng'ato dakari opar gi mipenje kapok odwoko. Lewi lwaro ne pap osekwanyi. Mano dhi miyo weche koro wuoyo dhi kethre ot ka. Sana ji ariyo mokendoregi. Dwani ka ng'ato penji gimoro ti kawo thuolo mari mar ang'o. Chutho iwacho ni in anger management. Iwacho ni ka ng'ato penji gimoro kuong ipenjri ni ang'o miyo ng'ano penja kama to ang'o modwano winji kapok idwoko. Kuongi pe ang'o miyo penja kama gi chunyi to ang'o modwano kidwoki. Chutho ni kitimo kamano to 100% chance idhi dwoko gima ng'ano penji. Jorumi, som Jorumi. Jorumi 14:9. Jorumi. Koro wada somo ka Jorumi. Jorumi, osoma ni Jorumi. Jorumi adi? Jorumi 14:9. 14:9. Wacho gimoro kanyo. Wacho ne ya. Emomiyo wadwaruru matek weche makelo kwe kod weche ma ng'ato ka ng'ato dikonygo owadgi. Wegi kanyo. E ot ka. Watem matek mondo kodwa no ji owuo. To weche ma wuok e dhowa obed weche makelo ang'owa kwe. Weche makelo kwe. Mano dhi miyo wuoyo ot ka dhi bedo makare. To chutho ne ka weche ma wuok e dhowa gin weche manego to kwe onge. Weche makelo kwe. Nyaka wabed jogo mong'eyo to ang'o mwawacho. Jo-Korintho wacho gimoro ka. Jo-Korintho 1 kusore. Jo-Korintho mokwongo 15:33. 15:33. Wacho ne ya. Kik wuondu. Osiepe maricho ketho timbe maber. Kendo gina
Akelo wesno nikech kenyka wan gosiepe. Moni gosiepe maka korgi, chuo be nigo ng'o osiepe maka korgi. Ka nitie chandruok e ot ka, tibiro ka chutho mon dhi wacho weche gi gosiepe gi ka to mi advice to advice moko moko gin advice magalagala madhi medo choro mach. Dicho be kamano. Koro miyo nyaka ibed king'eno kiwuogi wuon paro, nyaka ibed motang'. Ni to en mbaka mane madhi wacho gosiepega, to kata kony mane madhi dwaro kuom osiepega, mondo kik odhi obed ka gik ma dhi chwalo mach e keny marwa. Nikech ji dhi nyiri oko ka, ka keny mari osetimore nade? Osekethre. Ni dong' nyakusa keny otamo rito. Ok nyakusa mamero ne, mano example. Nyako mabor. Ok, keny otime nade? Keny otame. Nikech isadhi wacho weche gi kucha, to mumo wacho ni osiepe ketho matut. Nyaka ing'e kaka gik miwacho gosiepe. Apana dhi katiyo ka wacho niya. Jacobo James wacho ni nyakwa bed jok ma wacho weche mabeyo makelo ngima. Jacobo mokwongo James 1 in 1920. James 1 mano Jacobo James 1 1920 wacho na 1920 wacho niya owetena mahero kendo ohero wandi mago duto ung'eyo to ng'ato ka ng'ato nyaka bed ng'at mawinjo wach piyo kendo materore mos kuom wuoyo wekenyo monde ni obed ng'ama timo owinjo wach nyaka ng'ato bed mawinjo wach mapiyo tinde tiyo gi luoni ng'at ma ywa aerial kendo materore mos kuom wuoyo kanyo nigi wachne irike wuoyo ketho matut e ot ka nyaka ibed jagono kata miyono madhi chiko ite wachi mako piyo lakini karka wuoyo ka ti in gi break kik ibed ng'ama dhoge onge break nikech inyalo ni sama dhoge onge break no idhi wach nyaka mono ko winjre timre nade iwach nyaka mono ko nango bene wach idhi timo marach kabisa tiek wes awachna owetena mahero mago duto ung'eyo to ng'ato ka ng'ato nyaka bed ng'at mawinjo wach piyo kendo materore mos kuom wuoyo kendo ma mirima ok mak piyo. Mirima ketho keny mang'eny. Kuri ibed ng'ama terore mos, ing'e ng'ama wuoyo, to ibed ng'ama gine. Aya. Machielo adong' ariyo to atieko. Mathayo 7:12. Mathayo 7:12. Wacho gimoro kanyo. Mathayo 7:12 wacho niya. Pile timuru ni jowadu mana kaka doher mondo gin bende gitimnu. Erokamano. Mano e tiend chik Musa gi tiend puonj jonabi. Ni koro timne wadu kaka digombo otimni. Ka en ng'ama dichuo timne jaodi kaka digombo otimni nade? Otimni. Ka en ng'ama miyo tim kamano. Ka koro ichopo chik mar polo. Ok ni nido notini maber to inti timo ang'oa mok ber. Mane Mathayo 7:12. Iwacho niya in ng'ama miyo tema tek samine ot kapod Nyasaye ogwedhi gi nyithindo tema tek samine ot mondo awacho gi kisungu ni mondo ibed gi that motherly instinct and wifey instinct. Awacho nango motherly tem mondo ibed e ot mondo ibed gi motherly instincts and wifey instinct. Iwinjo mano? Paro mar mar dhako gi paro mar miyo. Bas. Paro mar mama, mar bedo mama. To gi paro mar bedo dhako. Tiende nango? Kochopo samone gi bed dhako, bed dhako. Kochopo samone gi bed mama nikech nyithindo, bed ng'awa, bed mama. Kin ng'ama tiyo mabiro ka nyithindo osanindo. Kik iwachi ni oyo ya anta ol abe aloka dhi manindo. Make sure ni idhi e bedroom kama nyithindo ninde. Ineno ni ginindo. Ma mi wuoni ga ni yume maber. Kech nyalo dhi do ka ne gisagwere gi bet Kisumu lieto. Gwere mo gwere to koro koyo boronyo. To koro nyalo konyal chiemo mondo chako timo nade? Oumre. To wife instinct beni ng'eni dichuo beni ang'oa miyo tka. Ebene pod ne mana makore. To ka in dichuo ibe bed husband instinct to gi fathers ang'oa. Fathers instinct. Donji be ipenye to nyithindo duogi report mora mora kwa school. Penya nena mano to kapo nitie report to ibede sama ng'ithindo kale bedroom nyithindo. Mondo ibe ng'e to nyango kata tieno cha ginin nango.
dhi miyo hera bedo ka. Jo Thessalonica mokwongo mokwongo, alafu mogik to jo Efeso to watieko. Thessalonica mokwongo 5:17 wacho nang'o? 5:17. Mumowacho ne Thessalonica mokwongo 5:17. Wuok mlemo lemuru ma ok owe. Ot ka mondo kumeno kulemo together kata kuchwanyo tido ka chwanyruok cha chunyu mirima dok ang'oa dok piny. To mano dhi miyo communication kindu bedo malach kendo maber. Lemuru ma ok otimo ang'o ma ok oweyo. Ka un e keny joka ma lemuru ema Paulo dwaro. Mogik jo Efeso katieko. Mogik jo Efeso 4:32 wacho gimoro. Jo Efeso 4:32 wacho nang'o? Wacho ne to beduru mang'won. Ni koro ng'wono nyaka uchiw kindu ji ariyo to beduru mang'won ka ng'ato ka ng'ato. Beduru mang'won ne ng'ato ka ng'ato. Ne ng'ato ka ng'ato kecho wadgi kendo weyo ne richone mana kaka Nyasaye osewenu kuom Kristo. Owada wach mane ni atimo mos, I'm very sorry no. Oteke dho jomoko. Ikole ka ng'akolo goldi makalda. Ok odwa kata wacho. Ok onya wacho ni atimo mos. Tema koro wacho ni ber mondo iwach ni kwang' ng'wono mondo nyawadu ng'woni mondo koko mane nyalo bet cha kik bedi. To ka ubedo jok malemo, jok maweyo ne jowete gi richogi, atang'a dhi moyo wuoyo dhi bedo marach e kinyonge, mor lilo. Mana kamano. Ano kon ka gi Tobias Omuto wacho ni kare chenro mitga kama amor. Ero kamano rwake. Chenro mitga kama amor kabisa. Wan gi Melinda wacho ni Wesno minwa na usipano sanone kata wacho ni weche gi mit na manade ni. Ero kamano. Weche gi mit na manade ni. Mano Melinda ka wuok Nairobi kacha Tobias Omulo akene to no kan gi kanye. Otherwise wakautul makende magonero kamano madunga inya geno ni bende winjo kacha puonj maber kabisa. Puonj ne ber, puonj mit maratari. Ero kamano. Aba puonjora. Oganda koro nena to Steve to mare chalo nade. Nyaka ji puonjre idonje king'e. Idonje king'e. Wacho ni omuga ni kila gi keto bolo wogi. Mana kamano. Amba goro kamano madunga ahinya ne jogo mabende kono waketo kod wan gode chenro machalo koda kamandie. Ma en Chuny Onagi TV to wakelo ni kacha chenro machalo koda kamandi mondo bed kuluwogi pile ka pile. Ano ka wan ka gi paro moro kande mawuok kuom Melinda Uma wacho ni adhi kodwa achiel kachiel awuoro wach Nyasachwa mit ahinya. Melinda Uma wadwa rwaki e club kamano, wadwa rwaki league maluongo ni league madak makare. Obedo member beda ne member kacha sabato godhiambo. Sabato koro en sabato ko saya church to wabiro kandi to wapuonjore dak makare. Koro gimotimo ga en wayiero ga topics mabende wawuoye seche moko bende members kaka koro in inyalo wacho ni ato dagom mondo aher ni duma mabiro cha wuoye ma ma en ni wapoge kidienje adek wadhiran kode gimoro jumbe adek iluongo ni chandruoge mabende ji kele udi kata many common problems in marriages. Koro elder no poge kacha didek awuon watakol kacha finance ka tiol koda communications mabende watemo ya. Koro next week bende kwa biro tikenjo wacha kwa leronwa gima en wan ni after the end of the program en nimbi ya gimoro nimbi nyalo nyise neighbor ni kata siepni to neno kako timo koka wapokwa tiyo kada ka thon makene mondo mi elder mondo mi owachane wachne kaka rochike. Ero kamano. Kaka no wacho kendo ago ero kamano jo winjo Marilyn warwaki kabisa gi jo winjo wago tete ma Steve kwano gima kata ma poko kwano go mondo wang'e ni utewa en gima important very ne Nyasaye. Nyasaye wuone mano chako keny e puodho mar ang'o e puodho mar Eden. Omiyo Nyasaye gombo ni mondo keny moseketo waeni obed keny mamiyo nyinge ang'o duong'. Maka ng'ato neno jo ariyo modak kamoro achiel to giwacho ni ma mich ma Nyasaye. To kapono no ko biritore. Kapono no ko bidak kaka Nyasaye dwaro, to modhi kelo tungni ma ji koro biro wacho ni ok aneno gima keny konyogo ng'ane. Nitie ji mang'eny ma wacho ni onge tiende dhi katedo. Gimoro amora madwaro anyalo yudo. To onge tiende bedo gi dhako. Mane e paro modwa ni wawuoge ka wasedonjo keny mondo wach ne ji ni mara nyisi ma Nyasaye owuon ema nochako e puodho. Omiyo onego watege wanyis godo ji ni inyalo tiyo ne Nyasaye
ka in e keny mochung' motegno. Omiyo kawuono wawuoyo kuom weche mag finances e keny makelo chandruok, wawuoyo kuom wuoyo kata communication makelo chandruok. Juma mabiro wabo dhi mbele gi topige mamoko mondo wang'e ni to ere kaka wanyalo reso keny ma wantie. Ka ok kamano mar Nyasaye gwedhowa duto ni mondo weche mwayudogi omiwa paro matut kaka wabiro medo kwayo Nyasaye oteg keny ma wantiere. Kamano janeno mar Chuny Onagi TV agonero kama duong' ahinya. Kik idhi mabor kano chopo kacha sa adek wadhi kelone kacha weche manyien nyakona mag jwang', kaeto bang' weche manyien wadhi kelone kacha iluongo ni band kata The Heart Music Band kata Chuny Onagi Band mabende wadhi kelone kacha chakre saa 4 nyaka cheo. Ka wami puonj wami chu mag ringruok to bende wachak wamurie maber kabisa. Koro kadi warwaki to te nyakona mag jwang', omiyo kamoro amora metie warwaki maber kabisa. Mane tai chenro ni en Steve James nyakwanyore nywan kaachiel koda producer marwa miluongo ni Gerard Bonyo, ka wendo maduong' to ne en Elda Albert. Erokamano we matin. Akathul maken mago ahinya. Kamano ka koti romi. Aber. Ing'eni kiyalo to nyaka iyal maber. Gin koti maka. Magi nitie. Magi nitie. Erokamano we matin. Erokamano. Anaka Merlinda maber wachini amorgo an kodu. God bless you. God bless you too. Orito masani Nyasaye mane nyaka laga Nyasaye polo gi piny ogwedh ng'au to wambe wadong' gi gwethne. Erokamano. Siri mag